Ngiro kamano nyicha wawuoyo kode mo noyudo kwasechako that process kari jimni ne biro moyie moyudo kuma nwasechopo masani is a sub county in my ward kod wan gi sub county hospital Dienya pod odong health center achiel nyaka na donji 2017 asegero 2 dispensaries main Malunga Gorombi ngeni ward na is very unique. Ntie Lamo Pogwa, ntie jomoko sub locations adek koni, nitiere abirio koni. Koro once you do anything koni nyaki duogi dog koni. Kana biro ne onge chiro. Mano seger shelter marji and gichirni a beach mawanyalo kwano. Nyagondo no wa gero tok nodhi maber nikech contractor ne ok wadhi godo maber. Koro kanyicha duoko je chiro tok ober ase budget ma wantiere go sanini amedo pesa moro mondo wadhi atiyo go gik moko man kanyo. Right now Malunga nyicha tu dragi the office of the women rep. Kaka bende magom gepni ma onego watigo machiegni mokelo na chiro kanyo. Samo wuoyo kodi ni chiro machielo luongo na Apuoyo. Wagero shelter kendo wangeni ka wachako duogo financial manyien to wadhi gero chiro makomuok. Okay. Yes. Mano bende dhi medore gi kanyo. Nikech gigi te sama gitimere to thothne ipenjo ga ji ywago ga agucho omenda dongruok gi ok wanya timo kata ntiere kuma ok wanya chope nikech nok mar omenda kata ni office MCA onge pesa masire ere kaka manage timo magi magi wa manage through donge pesa kosebiro sia mar development wan gi arrangement wan gi ward fund but wan gi arrangement ilure gi it varies from each and every county e county wakanyo wan gi pesa moro ma governor wenwa mopogonwa out of make mo timo go development okopogonwa no mewa pogonwa ni wanyalo pango godo gimoro but gini mapudi gitimo implementation wanyalo miya thuolo ma identify gi jowa kwa dhie public participation as mano bende mana omiya na matin mwa makre to moko pod otimo manyiso ni chal mwa yuto diriyo dho tin to wakwaye wang'eno bromedo to wagoero kamano ne gimatin ka bende chaki gine ne winjo kanyero samani wuoye ntiere chik makoro jatend piny no kalo nikech ni noywak kaka MCs wacho ni oketo gi kwecho ine masses mag jomotelo ni kata wachi ni governor mondo omi pesa moro matin imbi time godo giri moro itime godo dongruok moro to koro ntiere omenda moro ma ibo miu kaka MCAs mondo ubende utim godo dongruok maru aparo ni kanyo nitiere ng'ikruok maber japiny ok winje gima ne President Ruto osign Homa Bay macha ilungo ni nomiwa gima ilungo ni autonomy nyiso ni wabet gi ratiro marwa nyiso ni pesa mabiro mna magwa mag ti assembly makoro kata kwa dwaro ni mondo wadhi rang wa oversight governor ngeni gine mancha gichulo waga allowances ok en pesa momiwa ni wadhi wager godo ECD wan mna watemo avoid mondo koro kikni yawa wadwa dhi rango governor pesa moro lal kama ka executive waluongo bura mondo wadhi wane kaka itime ng'ini ni manyako chulo makapo ni wach moro nitie to bende udi ariya ni sechala samo fact checking gik kamago yes ubo horu nikech ka mondo uyud kata uyudo kaka unyalo yudo kamodhi nende ke samoro ok time sia uyudi but pesa ni ok en pesa mwatimo godo development mane gima koro jopiny owinjo bed